Nyikwa Onagi, nyikwa Jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Looking for furniture that speaks comfort style? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Welcome to College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, Irad's College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth, and opportunity. At Irad's, we offer a wide range of certificate and diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Explore career-driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a diploma, artisan level, or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At IRADS College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills, confidence, and success. IRADS College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building futures. Welcome. Mana kamano nyakoramga juang kamara mara mitiraka utulu makende marwake Chuny Onagi TV Adundo Jaluo ka chenro maro mokwongo kinyi masani and Duond Onagi kama bendo wadhigo mbaka thuno wach makawuono ma bendo wadeno ni Duond Rowere kata mana Rowere kod Siasa nyakoramga juang katari kentarik prarogabirio dwe mar achiel egagana rio kod praroga nyakoramga juang kama tae chenro enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo Wanto mato Chuny Onagi TV Adundo Jaluo wachako chenro mokwongo kanyisi ni mondo donj mang'eny en sama bende koro nyalo rungo siepegi wede kaachiel koda jogo mabende koro de gombo no mekoro agombo mbaka kanyakla akaw makende marwaki ka bende akaw makende marwako wendo mabende wanago desu kanyo koro mga juang Rowere mabende koro wuko kacha nego siasa mwadendo kacha ni Wechuli akaw makende mamos nito ichunade achio maber ichimo ber kabisa kabisa arwaki Chuny Onagi TV kandi wamor kabisa kuom chopoka erokamano oto chiwo maber
kabisa. Kaka watimega Chuny Onagi TV ma iluongo ni Adundo Jaluo, wago mondo miyo janeno maro ng'e ni to jal ma bende wagogo mbakane ma ja kanye to wuod kanye to nyakwar kanye to en okeu kanye. An gi nyinga iluonga ni Erwin Wechuli Ojwang'. An wuod Busia. Ma wuod Ojwang'. Ma be bana ja Busia. To an jadak ma Kisumo, Kondele. Adak Manyata. An onyuola Manyata ka. Adongo Manyata ka. Asomo Manyata ka. Akendo Manyata ka. To pod akendo Manyata ka. Kora an wuod Kisumo. Tiende ni koro Kisumo ni ng'e gi tiende. Isomo Manyata, idak Manyata, ikendo Manyata, to pod idhi kendo Manyata. Pod adhi kendo Manyata, ta kendo Manyata. Berna kabisa, Kondele ochiew nade? Kondele no bende ng'e ni mane iluongo ni Kisumu hotspot, State House. Kondele ochiew maber. To gima nyalo wacho wi Kondele. Kondele gik mwakadhe. Ok oyot. Koro an kaka wuoyi matin asabedo kawuotho Kondele ward. To kaponi an ema bro miyo maslahi magi ibro winji, to bro chuna mondo achak duogo dhoudi te mondo wane kaka wanyalo twak gi jotelo gi mondo waketie wuoyi gi be mesa mondo gimbe mondo ywak maggi mondo nyal winji. Ere kaka iwacho ni Kondele ntiere midhieri mang'eny ta apani jotelo ne kanyo monengo be nitiyo ne jopiny. Jotelo mwayiero emok tine jopiny. Wan emwa make bad choices. Like sani kata kinyo. Sani Kondele ok ber gi sani kose chon no ber. Kose sani en kamarach. Pok no bedo maber. En ga kumarach. Jotelo mwayiero. Sani en kamarach kose kamarach saidi. Sani ema kore en kumarach saidi. Nikech jalo mwayiero en ng'ama ok jali maslahi mag jo Kondele ward. Emomiyo wakwayo konyalo wuok e ground ubiyo winje ywak mag japiny. Gik moko ok ber sibo oko kai. Ani mang'isi ana wuotho e ground ka. Wachaka ne kodin kaka jal modak Kondele, ang'o ma ineno ni ikoso kanyo kata gima bende ineno ka en midhiera ahinya ma bende samoro ineno ikale matek? En chung' gi japiny ma kawaida. Chung' e yo mane? E yo mar kaka ka gin gi kata weche korka ohala, weche korka tuko, sports girigi. Aya, sani ng'e ni wan gi shida moro maduong' kabisa. Sani ng'e ni health mental issues arise kabisa. Nang'o? Nyicha wan ga gi moro but Magadi Catholic Center kacha. Yawene nyadhi kacha kata giyudo counseling kata kaka ng'o kaka ginyalo bing'e ni sani waonge godo. Koro wan ng'e ni gima wuoro ga nyaka sani. Pod wapenjo ga nyaka kawuono. Osiptal moro mane losonwa ga Kosaoni. En ang'o mantiga kanyo moko nyal garumo nyaka kawuono. To pesa iole budget iga ka iga budget ka budget nyaka olga pesa e wach subtandno Kosao dispensary. Pesa ni odhi ga kure. Kichige ni pesa mobedo allocated chalo pesa modhi mfuka juogo ok duogo ga. Igeni pesa kogol ni dhi timo gimoro. Pesa no nyaka obed account fund no timo. To koro subtala achiel idwa giri higni adi. Maiso ni pesa igolo ne iga ka iga. Igolo ne iga ka iga. Usebedo gi jatelo kata mana dhi area MCA ma upenje ni tang'o mok timre. Wasebedo kode. Dong public participation bedo ga. Dong ndiga representative mare from the office. So explanation to kubiro to miyo to wakawa. Lakini kono problem ni kochopo to koro. The problem is the same. Nyaka sani ng'eni kata kiwacho kuma dier. Ano kadogo ni ng'at moro amora nikech anonge kom malaro. Kom mamanye en mar youth leader mabiro mbele kai under ODM. Ana dhi chung' ne vijende. Kich nitie gik mang'eny masewacho gi vijende momiyo wuok oko na do chung' ne vijende. Lakini sani king'iya dier Kondele ward. Jalno matemo ne jo Kondele ward. Taboro wacho mano bungo wich. Inyalo be kata nene moyiero. Jalno satemo. To ken wach liel kende. Ken weche somo kende. To gin gik makata unu neno kata mbui. Kata mine. Uneno kako chung' gi mine. Aya boda. Gini boda gi marach ni joge sani categorize boda ka gima
gin joma richo, gin joma criminals. To koso tich mino ka vijende mang'eny timo ang'o? Timo boda boda. Koro nyaka sani an akwayo jatelo ok ng'ama rach, kendo ng'ama ber kata kiwuoyo kode en ng'ama winjo wach, but nyaka loka structures mage. Nikech nyaka sani ka wuoyo kodi kata ka dhi kodi sani japiny ma kawaida, ibiro neno ka japiny wacho niya MCA Makondele wuode nopuk. MCA Makondele wuode en opuk. Yes. Opuk tiende ni okoti. Opuk akia ne manager kata en ang'o mar gine en mochalo MCA. Yes, en in ground. Lakini jatelo man wayiero to onge ground, onge gi japiny wa kawaida. He's losing touch with the common wananchi. Ma weche mine kaachiel kod weche ojende bende ok okaw kaka gima bende en gima ochuno ahinya. That one I'll be lying. Tad Miriamba kia. He's a very good guy. Kenda ngama kata kigocho ne to umako sibi kata ngama nyalo wuoyo godo sasa. Lakini if can change some strategies to be winji japiny ma kawaida, gik moko mang'eny nyalo lokore kabisa. Ing'eni tinde bende siasa ni mopogore samoro jatelo bende ofuko no ok chop ne japiny. Inyalo wach ni kata otiyo maber lakini ok ogony samoro ma problem antie. Koro kato ing'eni siasa mar golo no ema dwaro wawuoge kabisa mar handouts. It's not helping in any way. Emno ka vijende mang'eny kochopo 2027 girito 2027 mondo bi omi. Ana prefer ibedo kodwa piny ka vijende to kata ken mana ka washi bitimewa kit kata gi nyingwe sako marwa kata ken pengti bitimewa kata ken rotary kaka nyicho timo maber. An gimoro ng'ato katimo maber tiyo chono timo maber. Icha dongo neno kanyo kogolo pesa moro kanyo tero nyithindo rotary. That's a very good move. Dong mano wagoero kamano bo wapamo. Apart from mano gimoro amora mabende samoro osa achieve kanyo. Kanyo to onge gima nyalo chono osa achieve. Within Kondele wuot onge gima osatim. I'll be lying. Tero nyithindo rotary kenda mosatim. Mano kende gima motimo maber mogik. Motach vijende. Manyalo wacho kata ni vijende bo moro kabisa. Ni mato jatelo timo gimoro maber kabisa. In kaka ojende mabende awinjo kiwacho kacha ni dhi laro kom kacha mar ODM, the youth leader kacha cha. Nyisa ni to voter registration chalo nade bende ojende nigi kura nikech iyudo ga nigi thoroga wuok oko mang'eny wang'eny lakini kura onge. James. Nyisa ni to exercise mabende osebedi kitimo no bende ojende wuok oko mokaw kura. Voter registration kata king'iyo handle mara. Ana wuon. I carry youths with my own resources. Mondo gidhi register kura. Mage matimoga after every 1 week. Atingo vijenda na wuon to gidhi register temango kaw kura. I know why I'm doing that. Because vijende gi gimbe gidwaro mana telo moro ma gidwaro ng'at moro ma kata ka gibro dhi godo kumoro. To duond gi nyalo winjore. Representative marge serikal kata mana county level kata mana a constituency level. Mana the kind of leadership magedwaro. And that's why no ka wuok oko. Ana wuon ata nikech ginitimo Huduma Center. So many people cannot afford the Huduma Center. Samoro ng'ato wuok manyata chiro kocha. Tanan ng'amo ok nyal. The little mayudo ne monyalo ting'ore uri tuk to watimo nang'o. Can even see my show handle kaka ka register jogo tago kod gi picha mondo gine. Always think with the man resources. Anonge jatelo mare mama fanda in any way. Atimo gigi out of my goodwill nikech kalore gi ka jopiny wuoyo koda. Magi santo nyalo wacho ni ojende osewuok oko maber kabisa mar kaw kura. Jo nikech mano ng'eni okumba. Gisewuok oko gi duol achiel. Gimanyo lokruok. Gidwaro lokruok. To kapo ni gineno that in me ni maybe an ema bro tayo gi mbele kata an ema anyalo duwo ne gi dhurudi moko mok ginyal ga duongo ka. So be it. I will do everything possible mondo kik let gi down because they have so much anger with our current leaderships. Yes. Kakoro waneno Kisumu Saola yesemi wakacha mbaka kama bende dake no malongo ni Kondele nyiso wakacha ni gik moko gidhi maber. Kakoro wang'iyo kacha Kisumu Saola wanyalo wacho ni vijende makanyo bende koro chalo nade kechido ka bende population makanyo ng'eny kabisa. Ang'o monyalo tim mondo miyo ikonyo jende kaloro bende gitich mabende onge ni. Gini. Gima nyalo wacho kaka access to funding. To kata kaponi ati en pesa ma gibiro bedo granted loans, at least iketo interest moro ma ng'ama kijana kata ng'ama ok nyalo chulo kapo oduoko pesa no. Wan gi moko ka sports gi arts. Ana ng'ama hero sports. I can give you examples of two gentlemen.
wan gi kijana moro miluongo ni Polo Ojwang, ok wan related, anta ng'e ni nyingo Ojwang. Wan gi kijana moro kacha miluongo ni Polo Ojwang, he's a boxer. Otrain ga Summit kachacha, Kabuda ka Oliveti. Osago tournaments mang'eny kabisa mowin. Can you imagine niko timo gigi? Otimo gi with his own resources. Gi maybe support mar Oliveti. Mabenga moko chung komora mora kata ngama. Koro kana nyalo kwayo jotelo mawinja sani. Kana ginyalo tayo luit vijendegi. Wan kata kijana moro nyocha ka iluongo ni Majembe. Be nyicho go dhaw moro ka gi alfayo be mago jowut manyata teke. Be gi mana kondele wuod ka. Onge jatelo kata mosadhigo ne gero kama ni nchwane no kudho dhaw TV uneno en national en kama onge kata chiel jatelo mosadhi wuoge gi jogi. Tani vijendegi ta sadhi romo godo. Mangiso gi ni onge shida usakona. Adhi duwo dhoudi te ma talent magogi ok bro dhi into waste. Ne kaka sports. Kidhi county moko iyudo ka MCAs kata MPs kata mana governors kelo tournaments each and every year. Koro ne wakwayo ka gigi inyalo tim giga occasionally nikech there's so much talent mantiere kum vijendegi, but how will we know ni talent moro nitiere kumoro if we cannot bring even things like tournaments mondo wang'eni ka nitiere jatugo moro maber manyalo wuok kama manyalo kata ting'o modhi malo. Onge tournaments gibe ana sana no gamana ntie moro no Bungu Cup nyisha neno moro ka ni maro jenda. That's so good. At least talent mangithendo go kudhi into okudhi waste. Wan gi nyako moro kamilongo ni Joy, boxer maber malich, lakini koro ng'ama tabadi ema onge. Sirikal nogolo kacha nyota mabende apande gi konyo godo jende mathoth kabisa. Before this came, dongo mara isi mancho biro godo. Koro beno donjo. Gi podi gi yonge nikech koro akia ka nyingi gine kanyo dongo wadhi ng'edo president biro kai. Dongo biro launch gino Kisumu kai be. We leave their names are there. But gimana temo wacho with our local leaders. We promote local talents. Wan gi jower mang'eny kai. Be Jose Langa. Ng'ama tabade onge. Ne Prince Emeka. Ng'ama tabade onge. Inda kumentiere no. Okolo chiyo dichil to bedo inda. Dongo chako from somewhere. Koro shida mwan godo en mana ng'ama sir badi ya problem. Ne kaka environmental conservation. Idwa ng'isa ni kaka sani wan gi taka moro e chiro kacha Manyata. Wan gi moro Kondele. Ka wanyalo ga kaw kata mana vijende 2020 each and every Saturday. Ubiro kawuono wachoko taka go to wadhi timo nang'o? Wadhi wito. Timiyo nyithindo kata mana siling 300 kata siling 400. Mano empowerment. To jok motimo wigni next week ogete wang'eni Kisumu County as a whole youths mabende koro yudore chumba ma Kisumu kata mana county ma Kisumu as one of the youths inyalo wacho ni okang' man mabende samoro county government ose go godo okang' mabende gineno ni rowere omi kacha thuolo position mopogore opogore kachal kod empowerment. Steve, ka nitiere ginyalo biro mana wacho, lakini an kaka sawuotho ka nitiere jok makale matek serikand ni en vijende to gi joma mine gi vijende gi joma tek e serikandwa ni moingo gimoro amora. An ang'isi gi according to joma sa interact godo gi joma sa wuoyo godo gi kaka wuotho. Things are not good. Makoa the kind of leadership mwan godo kok nyal change, things are not going to be good mbele kai. 2027 ibro no giwangi ng'eny jotelo dhi dala. Koro en mana loko paro nyaka gilok pachgi. Kok giloko pachgi to jopinyo biro marach. Nyithindo gi okaw kura ng'ato kigwini jogi okaw kura, nyithindo gi kaw kura. To ng'ama dwaro mana lokruok ema dhi kaw kura. To joma podi dwaro mana telo mapile cha gin hoa gi med bet but ji kaw kura. Nikech gisari lazima kura na sela margi 2027. Kaka chiel kuom ojende mabende wacho kacha ni igombo dhi laro kom kacha mar jotend rowere e duond burano mar ODM. Nyisa ni to gi in gi pachi inyalo wacho ni koro telo mar county government ma Kisumu bende koro telna gi prof otero unade bende uneno kata ka rowere ogo kang' moro kose uneno ka pod un mana chien serikal prof otemo. Rowere moko gigo kang'o kanyal riambo ne ng'ato kaka Lennox
en ng'ama nyicha wan gamana go donge profe moting'o bade no kata sani komentie donge profe moting'o bade koro anyalo mana mention a few lakini to be honest serikali nyongo tried giro wero do temo kabisa kata mana koro ka pesa mag ohala gi I'm one of them. I also benefited from it. I'll be lying ka wacho natno ka yudo. Imbe dhi maber. Amba dhi maber kikariam. Profe temo kabisa. Nyalo no kata mana ka city marosa ne chal. Nyongo temo kabisa. He did a good job. En kata ko dhi to dhi yue lakini he did a good job. Wan bende kandi bende ka jadwa mondo chaka pinje ne kapkodhe mana mbele kanyo krom ga jwang ponono ni kandi Chuny Onagi TV wan kande ka chiel koda Rowere mabende dendo kacha ni Wechuli Erwin mabende wako godo mbaka kanyo krom ga jwang wanyino to chalo nade owuok e wodno mar Kondele specifically Manyata wago kata mbaka to nyiso ni to chalo nade gima bende otemo wacho kacha ni Rowere ok bed ka yudo gigo mabende samoro gidwaro ni krom ga jwang maimo mi wago mbaka to chalo nade chutho bende ka wachiegni chopo e yiero mar egagana ariyo kachiel kod 27 mano 2027 jo siasa bende wuok mopogore opogore mabende dwaro kombe mopogore opogore Kisumu Central ya wuok ko lero marach une vijana une muone pap kende ngene kae kuma vijende madhigo kora kata vijende ge mene to Kisumu Central wan magi chung adek kende do men entertainer kito kinyal ngisa ni chung Kisumu Central titelo delegates uyoma mani ngani chawa kori ngani dume to gole list no kapar ko chung Kisumu Central delegates uyoma okay en delegates mage ogolo Kisumu Central tetero uyoma modhiro me kode koro ko ngeni dhi chung uyoma kata dhi chung Kisumu Central koro en gole oko wan mana gi chung adek Kisumu Central to kanyalo chako gi Swaga is a good guy, a very good friend of mine, but Swaga need to change on some small areas to trust me yodhi chando joge mbele kai. Number one, manyalo ngiso Swaga, please many vijende gi mene maya within Kondele ward. They have a lot to share with you. I'm telling you this because that is what they told me. If I came here, I made sure ne nasa wuyo kodigi to go and tell you what you kaka chopo is a problem. Kechika gibiro office, they find another person, and if they call you, you don't receive their calls. So they were pleading with you if you can sit down and with them. When they walk kodigi mondo gingisi patch gi. Nikech jamno dwaro komar MP Kisumu Central. Dungena diere. To ode ema gik moko ok beyo within Kondele ward. Bingeni kendo kuma shida masoga ni godo madung kabisa en Kondele ward. Jo Kondele ward mapingo Swaga maingo kumora mora. Koro if we can just change on some small areas, they are the chanda joge mbele kai. Kecho ngama ber. Ngama ber sim kende moko mak. Sim moko mak to japiny boko twak godo one on one. Office boonge, office nitiere ngama represent gimora mora. Aso ni ko yaw sim to bedo office odhi kaw gino. Mano kende shida men godo maduong. Namba 2. Gima nyalo kwayo Swaga en ng'iyo wach mine ma e chiro gi. Manya yo munyalo bet gi mine gi mobed kod gi piny korko hal gi mine gi wacho nitiere pesa moko mawuok ga kana ngo. Koro wan ng'en mano kwanyal ng'eyo en representative marwe ka bedo ni pesa buok ga kata nitiere ga mano kwanyal ng'e en munyalo ng'eyo mondo oshare kodgi mondo ng'isgi kaka bedo. Ana kwaya owinj wach ma japiny ma kawaida. Japiny ema ywak to joma ywak ahinya gin jo Kondele ward. Ing'en gi nying maber kabisa oko kabisa. Shida man godo mana Kondele ward. Ngama dhi gi sitno to kanyal wacho ngama dhi godo. Gima nyicho wang'o iye kae mogik. Party leader marwa Meno Buru Odinga. No one given Siasa resort. Rally nitimo kanye? Kondele ward. James. Adwana penji. Sani. Kata mabiro kaeni. Ngamoro kaka. Wane mwaruaki. Dungini wone mwaruaka. Koro kaponi party leader mar ODM, party maduong' mogik e Kenya ka, biro Kondele. Area MP ema biro rwako ng'ato, area MCA onge. Pane kido mane. To wan wasebedo kwa riti chakri kukije. By the way, we're waiting for him. Teams waga 10 and Kondele. So samoro no delegate duty.
Inyalo delegate duty nyawa there must be a valid reason momiyo nokobiro. To wan gino ne waribiwo kabisa. It was not a good gesture. Kata mana nationwide nen picha marach kabisa. Ka jatendwa ok nyal rwako moluor party leader marwa e bedroom mare. Jopiny kodho dugi. Kendo maber kabisa. Dhano pako dugi maber kabisa. Kendo kidoga do kum dier ngama nigi ground maber Kisumu Central sani to mano uda mena no. Koro jogo nyaka tang kod jalno kabisa. Ang'o mipani an gi ground oloso maber kabisa. Ground oloso maber kabisa. Oloso yo mane. Ere points magi moingo godo jomoko gi. En kanyalo wacho kuome. Aringe ni pok atiyo kode. Koro gima nyalo ng'isi ni jogo mosetiyo kode. Jogo pod ni kode nyaka sani. Jogo pok nowe nyaka kawuono. There must be a reason momiyo kane pako ng'ato the other time. Kata ka wang'ni king'e maber ni kata samoro mfuko dok piny, lakini pod ichung' kod. See, there must be something good mane or come from it. Dugi no jogo ng'e kabisa. Niuru ng'ano kabisa. Kisumu Central, dugi nigi ground moingo kila ng'ato. Siyo tuwe kanye? Siyo nga maber kabisa. Kede nga mawuoga godo pile. Lakini Bob, shida nena di. Owuogo keno wuon. Omany kom ni ene momanyo kom mar Kisumu Central. Igeni koro nyaka sani mawuoyo kodi ni. Rowere wacho ni makavi mochung' MP Kisumu se piye mare. Mine wacho ni makavi maging'e gin Bob gikia. Kendo ndikunde moko makedhi to Bob ne miwero. Kata makedhi mana manyata no ndikunde moko ma Bob ne miwero. Lakini koro wuogo oko. Dongo wuogo kono dwaro kom mar MP Kisumu Central. Wuogo ko kako wuok no. Mondo dhi olar kom ni. Ko wuok to nyalo make a difference. But gine en kind jadek go. Ano kanyalo wacho ng'ama bro yombo, lakini jogo tango uda kabisa. Rowere to wacho nade? Rowere ni kure? Rowere. Rowere ni tok ng'a? An according to an kaka anyalo ng'isi. Rowere ng'eny ni gin confused. Gin between Ouda gi Swaga. In kanye? Ana impio kanyalo wacho. Nikech pok aneno ng'ama jali maslahi mag japiny. Pok aneno ng'ama oshia kod agenda mare mong'isa ni mae gima dhi timo ne vijed. Mae gima bro loko. Mae gima bro timo ne korka tugo. Mae gima bro timo korka environment. Mae gima bro timo korka education nini digital literacy. Pok aneno. Nikech an adhi ng'iyo gi ng'ama dhi chung' gi gik vijende kabisa. Mane ng'ama bro chung' godo. Nikech serikal ne ng'ama ywak mogik en ng'ama kijana gi ng'ama miyo. Mana kamanyo kor mga juanga kautul makende kwa imondi med kete mana Chuny Onagi TV kendo wadhi kao kacha ote mabendu wasebedo godo kaindi kai to wadhi break matin kata mana weche mago ala kang waduogo to koro wadhi neno ni to weche mag national politics chalano kor mga juang sani mana one term two term kor mga juang mabendu wadhi godo mbaka kacha ni to en kaka chiel kuom joten Rowere to chalo nade yo Rowere mag jo kondele kata maroro mag Kisumu County to gin kuro mga juang kato bono wadhi weche matin mabende no wuoka romono mar mbaka jokanya na mano timore kacha Siasa Resort memid mana kete Chuny Onagi TV Adundo Jaluo wan ka gi ilongo ni Mike Oyoga wacho ni rwakna msiani rwakna msiani Mike Yogero kamano wacho ni a very good friend of mine Wodo Juang wan gi Everly Edith wacho ni doing great representing the youth satana sana wan gi Aduo Zablon wacho ni Gonda is well represented keep it up bro wan gi Charo Celestine wacho ni ule Wechuli wa mamba ama ma Wechuli ma mamba cha kusema Wechuli mane jowa achara pane ma chalo kode kaito wangene kabin wan gi comments bathe koni wan ka gilongo ni Jalango Otieno wacho live from Wechuli Beach. Live from Wechuli Beach ne nyaka all the way from Wechuli Beach na koram gajwang medkete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo weche mago ala matin kang waduogo to wadhi neno ni to en one term kose two term en 10 bila break kose tano na break
Welcome to Irad's College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, Irad's College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth, and opportunity. At Irad's, we offer a wide range of certificate and diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Explore career-driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a diploma, artisan level, or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At IRADS College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills, confidence, and success. IRADS College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building future. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Nyikwa Onagi, nyikwa Jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' telano mar ariyo mar chenro mar Duond Onagi, mabende wan kande kaachiel kod Rowere mabende luongo ni kacha ni Wechuli, nyakoro mgajwang' wago kacha mbaka motudore kaachiel kod Rowere kod Siasa. Winjo katelo mokwongo kacha bende wago mbaka maber kabisa kwatemo nono ni to Rowere ochung' e tok jasiasa mane kutudore kaachiel kod od bura ma bende wago mbaka kacha nyakoro mgajwang' chutho to nwano kacha mar Kisumu Central mabende wago mbaka kacha nyakoro mgajwang' ponono ni kacha gi penjo mora mora kata mana gombo ng'eyo gino bende wago mbaka kandi warwaki kendo wayaw kacha lai magwa inyalo oronwa kacha penjo ni mora mora kacha Facebook page mora mar Chuny Onagi TV, YouTube page Chuny Onagi TV, kachiel kod TikTok Chuny Onagi TV. En sama bende koro wayaw ni mondo wami thuolo mondo mi koro idonje mbaka ni ponono ne nigi paro mora mora kata mana penjo inyalo ndiko kanyo kato be ang' wasoma soma. Wechuli,
wawacho kacha ni koro kwa dugo to dwa idho malo matin nikech koro siasa ni bende koro chopo kama bende koro wacho nena kirikiki to chutho itiyo ga gi rowere sama bende koro siasa ochopo kare ma bende koro ido kitiyo gi rowere dhao kacha tulo wuok kacha jomoko bende wito ngimagi kacha ma kendo nyalo nyiso rawera mano chenro ni nade kaachiel kod josama bende koro ni chenro ni Steve onge gima rach kaka jasiasa tiyo gi kijana teach lack of employment, mental health disorders. Nikech in ing'eyo maber niya kumidwa dhiye ni to kiberi ahinya. Koro in gi pachi iparo ni solution en ni nyiew ne nyathini kong'o mondo dhi ogone jatelo moro koko. Kata mondo dhi otimango mondo pamni. Koro mane ketho nyathino kosigero nyathino. Mage gik mana wacho kaka kijana kapo ni bro yiera kaka jatend kijende anda ODM Kisumu Central. Mage gik mabro ng'eyo mokwongo siasa mar tiyo gi vijende marach. Siasa ni wadwa tieko. Ten siasa minyalo tiek mana ko empower vijende gi. En siasa monyalo timo mana ko nyalo access funding through the national government kata through the county government mondo vijende gi at least mondo gibed bedo idol mamiyo vijende gi timo ang'o jo siasa tiyo kodgi marach. Jatelo mora mora ok oyiene gone koko. Jatelo mora mora oyiene dhi kumora mora obed kar opponent, obed stronghold mare, obed bedroom mare mondo otwak gi japiny mondo jopiny nikech kumentiere no nitiere ji ariyo adek mameki. Koro in sami dhi chulo jomoko mondo dhi ogone ng'at moro koko kata dhi nyiew ne ng'at moro kong'o mondo odhi ogone ng'at moro koko. Mane gero nyathino koseketho nyathino. Mage siasa mwadwa tamore Kisumu Central ka 2027. Senate seat Kisumu County 2027. Senate seat. Steven Nyanjere neber kabisa. Neber kabisa. Nitigi moketho kaja. Nitire kumodhi piny matin. En gini no dhi godo. Lakini koro sani kendo koro dhano wacho ni odhi olal ne japiny. Lakini en gi hapa handa. Nikech kata king'iya ideologies mage kata agenda mage. Favor nyithindo, favor vijende, favor mine. Alafu bengine senate ni. Bedora mana ngama wiye sharp. To king'iya kum jomo chungi te. Sibi Nyandere na dhigodo. Kech kata dwaro mana wich kaka mar Orengo giri, dwaro wich kaka mar Sefona giri. Sani koro kokieto koro ng'ama nyalo kawe. Kodhi no. Sami lal gi gini gokinyi. Koro lok pacho duoge ground, dhano ywak. Anang'isi gima vijendo kona gima mino kona. Dhano ywak ni okomigi gimoro to yembo dongo dwaro tele. Okay, na bet gimoro. En wuotho. Nicho interact gi japiny. Nicho wuotho gi jopiny. Koro ling modhi ling no koro jogi kia pache. Campaign as a ground. Gintie lakini koro be samigo ni simu cha. Dongi ngeni dhi ngiso japiny ni asa wuogi jatelo en kama. Koro ngeni lure gi feedback midwoko ne japiny. Koro feedback miyo japiny. Ema miyo japiny paradi. Ero kamono Wechuli wacho ni rowere ema bende koro itiyo godo kacha mar kelo tulo kone gi koni. Anene kacha ki campaign no bungu matek kabisa. Ubungu e governor seat ni kacha gi honorable Ken Obura. To inane ni kacha ki support kacha maratari. Mheshimiwa Dr. Ron. Steve. Ma chalo nade. Steve. Number 1. Okan ga piye mar Ubungu. Number 2. Mano kata Ubungu nyalo confirm ni. Number 2. Ubungu nyalo koni. It doesn't find me. Kaka une kamsa mupogore. Gimo mi apako Ubungu, kose gimo mi ahero Ubungu kata ka wane kamsa 2. Gimo mi ipako Oron, Ubungu pako Ken Obura. Ubungu an kod nikech Ubungu mochunge japiny ma kawaida. Iwinja maler. En gima kata sani kiwuok kati dhi wuotho do to do. Ibro yudo 98% positive feedback from japiny ma kawaida ni Ubungu mochung ko. Iwinja maler. Kaka an kijana matin, an ang'amo kanyal aja peke. Sani koro wang'awe nikech nitie nyaka jal mabende koro ok jako ndele lakini en kamoro to Kisumu no nie chunye. Odwa ng'e ni to kara siasa ma Kisumu chalo nade. Governor seat kandi chalo nade. Ng'ama kawe. Governor.
Do gavana en Oron. Gavana en Oron. Oron nade. Oron ema bedo gavana. Omera, ji ochung' ka mang'eny. Wan go Oron, wan gi Ken Obura. Wan gi Ojienda bende nikare. Koro adwa ni nyisa ni ng'a kama gima nyalo mondo jogo chung. Sami wuona pa ni wuo gi pach Rowere bende. Kaka achiel kuom jotend Rowere. Ing'eni kidwa kuma dier, wang' ni gavana dhi Nyando. To wan gi jo Nyanda di. Ariyo. Ma en Obura gi ng'a? Oron. Goron. To koro Oron ni king'iya agenda mare kata manifesto mare okava vijenda inya gi mine. Tana koni ni ng'amo chung' gi mine gi vijende emwadhi dhi godo. Nikech serikal ne joma inyora gin joma miyo gi joma vije. Obura ne nigi upper hand. Obiyo lar gini goron. Kech gini kindo Oron go Obura. Obura obiyo lar gini gi ng'awa? Goron e ODM. Ojienda wiri go nikech ojienda ber man e mbui. Ojienda ground ka shida men gore nadi. Joma luore. Chalo long mar wakon. Ngene long ni ka onge looks achiel anyalo wuotho kod denge kata ken bel na dongo de luar. Koro en jok mo surround e maricho. Koro lok team. Olok team. Kata team ni. Kaka giyuto no odhi ne japiny ma kawaida. Gini ok chop ne japiny ma kawaida. Gini no mane mbuni no pogi. Lakini koro japiny ma kawaida mayo. Koloka gik moko ariyo jenda dhi chando joge mbele ka. Lakini nyaka sani jochung' gi nadi. Jende ne ko jenda bread ok chop ne japiny. Ok chop ne japiny. Nitiere yo moke team kacha ma bread no gine ma giwacho bread. Japiny ma kawaida to kata kia gimoro bara ni bread, gikata ni bread uga ko jenda. Mana ngisi no, nana ngisi gima dhi mbele ground. Wan gi jalup governor DG. Owili. Ng'ama ber kabisa. Lakini style mano ling godo no, ema hinye. Obiye ground. Kichin track record mare ber. Nuncho bedo voted nyaka best DG. Kenya mangima. So stand a chance. Obiyo gore gi Oron otiko mar ODM ni. Ojene bolo kaloka gik moko ariyo adek, gola ji ariyo adek moko kata mathago jo piny ma kawaida gima complain about jogego. Obiyo lar kom ni. Kech onge ng'ama dhi bedo governor moke ni ja ODM, mana nyisi nono. Ng'ama par nyalo bedo ODM Kisumo kae gi party mok mar ODM. Odhi lar Turkana. Wan ka bende gi Buyu. Buyu to olaro kom mane. Wacha. Ng'acha gole paro moro nyalo bedo gavana. Buyu ok nyalo bedo gavana Kisumu. Dongi nyalo nene mondo koro wang'ane mine mondo at least wang'ne waloka ne gavana moma miyo. Mine labda de wach kata nyaka mami. Nyaka mami labda stand a chance. But not Buyu imbi ng'eyo. En gini imbi ng'eyo. Na kiaye momi ya penye. Kore makoni ni. Buyu doesn't stand a chance. Dongi nisa di kata wana west kanyina kandara chal. Ngisa school ma Buyu gero. Dingi gik malego notimo. Wala ko kata kudugo sani to yombo Buyu MP. Take it or leave it. Wala ko sani kudugo ni chung MP Kisumu West yombo Buyu with more than 300,000 votes kata mana 100,000 votes. Maler kabisa James. Ngato penja nini wana kachene wacho ne governor ngama kao Kisumu County. $1. $1. Aja. Oron. Hento chopo ne japiny. Maler kabisa. Kata katinto chopo ne japiny. Wanda asoma ne utemo wan godo kanyi korom gajwa. Wan kagi Lolomin Boys wacho ni thanks for standing with the youth. Wechuli wase sandregi amenga. Wechuli ere kagi chungi jo youth makoro wacho ni wase sandregi. Ngenye sache moki nyalo mi pak moingi. Okay. Ere kagi se chungi Rowere. I'm glad ni chumbi Rowere. Ado modo japinyo nenente ere kaka Wechuli se chungi Rowere. I'm glad. Upogore gi kero jika okipande. I'm glad niya joge gama lowa kata joge gama godo no kadwa wuoy kata mana introduce myself gik matimoga adwaro ni gini magiwach kendi gi mbui because whatever I do with the common mwananchi neno James like what Wechuli an kaka nenane ana japeke an lweta pod ok ber ahinya lakini the little that I have joge maya Kondele Wood nyalo koni obed ni nitiere kata liel kumoro ibiro yudo natero kata pi iwinja maler maji biro mudhe liel no
Obed kata mana nitiere liel ibiro yudo nitero mchango mara kata ken mana siling 500. Obed nitiere sports moro matimore kasa nitiere tournament moro matimore Shauri Moyo ka. Anyalo dhi kanyo to timbego kila tim anyalo miyo kata mana pi bel tamiyo gigi ref bacha ka chulo. Gin gik ma gin giwuon ginyalo wacho. Obed kor ka school. Aka vijende ma koko join Rotary kata Poli. Amiyo gi kata mana rimo 111 kech an ngamo kenyal. Obed mana ne miyo ngato rimo achiel gi life masani mar school James. It's very hard for everyone. Buge ananyiewo amiyo jonyuol. Awinji wan ka gi jeja dero Josh wacho ni awinji maber kabisa Wechuli mosna Wechuli. Akawa dero. Wacho ni ebe konye. Ebe maraj. Adero siye padi manye. Kete wan gi mani biro karibu sana Charles Osako Junior Olungo kacho wan gi Dina Tieno Rati Boyton Mary Nyarukaya Aduma Owuore Mpinya Kach Simi Kenya Deacon Juma Freda Boknya Kach kete wan gi ka oko politician wacho ni senator pokwa neno and nothing like upper hand and agendas mindiko pokno tiyo Nyandiare ok nyal bedo gimora mora and Olago is the best. Owacho ni Nyandiare ni ok nyal bedo gimora mora. Iye koda karo Olago. Olago to iye na Olago is the best. Ivinjo. Akoni maber ni if Nyandiare can come back to the ground, things will be better. Sani obedo reluctant makoro Sami odhi take over. Dong mane gima nawacho. Because me whatever I tell you en gima interact gi japiny ma kawaida. Nyandiare odhi obedo reluctant. En gi upper hand. But koro dhimo lengni. Emo kethone. Odhi okethone miyo ji paradiwa. Koro sani koro dhano wero ng'awa Sami 001. Aha, wan ka gi ilongo ni Felistas Ndunge, wan gi Hon Onguru, wan gi Hesbon Migot, wan gi Jasuba Wololo, Juma Nyamori, Kindire Leon, Liz Jose, Ruzi Minpendo, Nyomindo, Maliza Zawadi, The Yobo Yosh, kato wan gi Lolo Min Boys wacho ni Oron Power, kata sani basaria sayodo. Hey. Oron Power, kata sani osati morenade, basario sayudo. Wan gi Mayao Mayola, Winnie Keith Evans, Ngoiche Ogutu si Ogutu, wan gi kauko politician wacho ni governor is obviously an Oron because of his availability. Governor, it's obviously an Oron because of his availability and popularity, and it's nothing like Nyando. Is about personality of leadership, not kumangato yae. Obura is an independent candidate, and Kisumu can never be ruled by independent or any other party if not ODM or gender betrayed the party, ODM and the late Baba himself. Mano lungo ko politician kaya to wan gi Lolo Min Boys wachinia Buyu Odi Omiel Inda. Wan bending ato wachukanye Buyu and Willie is unpopular, and because of their unpopularity ODM might lose if they give unpopular candidates. Harun Otieno, Wechuli Wood Ojwang, Wane Toki. Ero kamano. Ofula Joab, watching live, Mosna youth leader. Ero kamano. Isa udeto poke kawe. TJ Maler James. Ana chungi vijende. Gidaka mudong kanyo wa mwanda wadhiana national matindi. Sani en mana 2 term. 2 term, 10 bila break. Yes. Mara Wechuli unkanye. Angian. Ija 2 term kosa 1 term. Jure gina di? Areo. 2 term kata? 1 term. Inkanye. James. Abro koni no. Anyalo koni nane 2 term. Ine 2 term? Ane 2 term. Anyalo mi reasons maga. Mi reasons. Number 1. Abro chako gi PS Raymond Omolo. Bigene jalno. Raymond Omolo. Emo mino no ka dano wero ruto Kisumu kai. Not even the ODM party itself, katango. Gik ma Raymond Omolo sebedo katimo. Emo mino no ka dhano wero ruto 2 term. Raymond Omolo inyalo ng'iyo kata mon liete. You know whatever is doing is so good. Gini ngenji. Churi no sawi ionge ot. Raymond biro en boro no manya ni Jaod James onge ot. Ibiro tigedo ni. No piny nyaka malo. Mano ber koso ok ber. Ber kabisa. Ne vijende kako empower vijende. Koro empowerment ni ema koro na kuwai mbui ka live. Iwinja maler. Awinji. Kondele ward. Ward omany representatives mag unit ka unit, not individuals. Omany representatives unit ka unit. Dunga pani Kondele ka NGG. NGG. Lakini koro don't one live.
Kata ka one life kanyo vijende go bro koni. Joge mang'eny gi maya Kondele Ward, vijende gin gi wacho ni kony nok chopnegi. But moro gi kaka chopo ne jomo nikech bok inyal konyo ji te. As in tie jomok yude. Nitie jomok yude. Like I'm very sure nitie kata capitalization moro ma wuok ga under his projects. Monego beni chopo ne vijende go within wards. But koro joge go gin gi wacho ni ginok yudga, vijende go wacho ginok yudga. Koro negi kwaya. Abiya kwa rei live mondo man units ka units mondo vijende gete mondo bedem pa kata mana ka wash miyo doga gikini kenyi kata mana ka sako megi kata mana pengi kata mana kata pesa moro minyalo migi mago wala gibro gwero kamano. But Raymond is doing a good job. Ongama ber kabisa. An mani gima nyalo koni ben mo mina no kata ka wero to tab nikech gik motem an ngama chungi vijende kata mine I will always support. Donginyo kata Michalin Ruto biro kae dwe mabiro February. Dongwar wake because program motimo no en gima mako vijende to en gima mako joma mi to en gima mako nyaka environmental environment kendo war wake no tegno kabisa dwe mar ariyo mobiro kana tarik adek waro ko Michalin Ruto Kisumo kendo gilweda reya because we are so happy about the projects motimo to koro kada wuoyi gi one term to term me wachone two term ni wapake ndi to dogo nero kamano be wapamondi koro wan gi shida jigi two term wan kaka vijende gima waywago gima moluor monindo baba Raila Odinga nondiko piny kapok nobet piny gi Ruto 10 point agenda. Ruto ka nyalo make sure ni 10 point agenda mane gi sign gi baba obedo implemented. James, I'm telling you for free. Ira no by March mane wacho no obedo gi sebedo implemented by March go. Akoni ni Kenya mangima weri koro gi Nyanza weri kata gi Western bro wero to term. This 10 point agenda must be implemented if Ruto wants that to term to be a reality. Number 2, gimo akwayo ODM uwe utitije serikal kik donja ahinya gi ODM ni. Wan gi structures mago kaka ODM, wan gi women, wan gi youth league, wan gi constitution mamarwa. Giwewa wadili gi gikwa kiwan. Ingeno feel like ni gi interfere. Nikech like kata gima nchotimore kanyocha ni. Isawinjo gane rally mar baba kabiro Kisumo kani timo mobilization. Nisawinjo ga. Tiende ni wacho ni mobilization notim. Macha kapane jok mano wuok awuoka. James. Jok mano wuok awuoka. Kisumu no wuok awuoka kendi mar biro neno party leader. James, get it from me. Bana na youth leader mabiro. I'm going to win this seat. And I'm telling you what I'm in the ground gik mingisa. So much mobilization was done. Banka nyogo dhamu na kamene ka koro dokot ka wuyo malit ka wuyo ka dokot. Ngamo lungo giro olal na giyo komiyo gi moro. Dongi nyo kana siala resort donga pesa moro nchelaro ka 3 million moro donga lal. No kivinjo? No ken mar rally manola. No ken mar rally. Nen pesa monego beni ichulo yudhe. Igeni baba nen ng'at moro makata sani kani binyo no biro Kondele. Bana ng'ato nyalo wuok ni nyaka chiga ka wuotho. Biro neno baba. Emo miya ng'isi ni kom Raila onge ng'ama bro rwako wuoche mar Raila. Wuoche choingo ng'at moro amora. Donga mana party leader mara Oburu Mwairo Malich. Nicho wacho nang'o? Wuoche mar owadwa ok nyal roma. Owadwa na rwako wuoche makata no kanyal rwako. Nicho wacho. Moluor Raila kuma no chope cha. Onge ng'ama nyalo chope Kenya kae. Onge. Emo miyo wambe no akwayo ka vijende. Vijende mene mama uwoge. Deng sani wan gi ODM A gi B. Jogo nigi right margi. Mar goko kumini magigo kata ka gilungo gine magi gimopogore. Sefona giri babu wino Winnie Odinga. Emo miyo youth leader be wuoyo maber kabisa. Party leader wara. Owacho maber ni onge ng'ama idhi riembe party. Koro the best thing mano akwayo party marwa. Gilungo jogi kumoro achiel. The best thing en labda NDC no kato bed piny gi jogi mondo wuoko onge ng'ama dhi wuok e ODM ni. Jogi temo ero baba. To onge ng'ama dwaro disappoint baba. Rally ne wacho ni jok mano ko bire mbaka jokanyanam kata mane kwa apology ne wacho ni gin jok mabende koro nango bende wuoga
nikech noka gichopo kacha to gino no land chon. James, ingeni kata ot nitiere ga lweny mar kind dhako gi dichuo gi nyithindo. Iwinja maler. To gini en gima kawaida. Mbuye mafuel gini gi jok moko ariyo adek. Ema miyo be wakwayo jo UDA gi wawe jo ODM loso odgi kigin. Onge gima ok losore, gini nyalo losore. To jogi anyisi James, jogi ok dhi wuok e ODM. Gimbe gin mana gi grievances mag-gi. Magi dwaro no bed addressed mondo gibed accommodate. Because we need the youths. Wadwaro mine. To wadwaro jo wazee. Ma wing ma wan godo kacha wan gi Winnie, wan gi Sifuna, wan gi Babu. Yes. Mago dong vijende. Kendo motegno kabisa. To nyaka gimi ng'e ni Winnie en nyathi ng'awa. Raila kodi. Onge chieng mibiro neno ka Winnie duokre go buru. Mago gik ma jombuye mala. Winnie no neri yen nga dogo buru. Mama Ida nowacho nang'o chieng maniko Raila. Alielo na dhi. Ka Raila pok notimo ga gimoro amora no consult ng'awa oburu odi. Koro Winnie be nigi mana gik moko labda modwaro ni obed addressed. Koro jogi te nyaka omi luoro, nyaka omi Winnie luoro, nyaka omi Odinga luoro, nyaka omi party leader oburu luoro. Maximum respect. Nyaka wa respect jogi. Onge gimoro ni Oginga versus Odinga kaka mbui kete. No. Jogi gin gimoro achiel kanyakla. To jogi wacho dhok achiel. Weuru gik ma mbui wacho. Owalo bendo chung kacha dwaro ker. To notie sirikal ne. To kaka bende waneno wanyalo wacho ni en jal ma bende koro sebede sirikal. Kendo kopo ni sirikal no ber to nyalo wacho mendo koro support Ruto 2 term. But koro no wuok ochalo koro ng'ama koro support Ruto 5 term mana achiel kichembo dwaro. Owalo bende ni wuod Luo. Iwinjo kata nyinge? Owalo. Koro walo. Nikech gimomiyo anyisi kamano. Mokwongo gi pacha. An anyalo wacho niya ochalo project mar serikal. To gimotemo no konyal. Luo Nyanza ka ok inyal chung president, ka Orengo no se chung president. Ok inyal chung president kai. Ni yombo party mane Raila ne godo kata de Raila podi ni kai. To ko yombo to. Odhi yombo ng'awa. Onya yombo. Dongo koro wadwa no rit mondo ing'isa kata MC achiel mobro golo. Kata MC party no ok bro golo kata achiel. Kata mana yimbo kuma onge ng'ama bro bedo kata MC bana dala ne kuma wae kanyo. Ni party no. Koro president osaun nikech wan kumo wan ka ginan project. To emo me wang'isi niya. Ko walo ok nyal wegi motimo no. Wan wabro lawe. Wano kodwa mela Luo Nyanza kai. To kiwacho ni ochalo government project. Ang'o ma sirikal dwa mondo benefit gi gimi wacho no? Maybe get no ni en. Donge maybe get mo ketho kura mag Luo Nyanza. Ni they have one of their own. But mana gi moko dhi timore. Ere ako temo ketho to bende nikech ker bende dwaro kura gi kamoro achiel. James. Kwa bo bedo gi candidate maro 2027 ka ODM. To ng'ama party mar ODM bro wacho no wabro pako no. Mane mo bro pako nikech wando jo party. Koro walo kata bi mana no chung president. Wan kuma bro dhi eche bro dhi. Kata ka wabro keto ng'atwa ni chung mane ng'ama bro keto. We wadhia neto ng'en to jokanyana mwacho kandie wan ka gi luongo ni Harun Otieno wacho ni Wechuli wuod Ojwang' wan e Toki Ofula Joab watching live Mosna youth leader wacho ni sani wadwaro jatelo maketo rowere mbele jatelo ma empower youths wadwaro jatelo maketo rowere mbele jatelo ma empower youths wan gi Nyamuri Francis wacho ni puoch gi pak ne youth leader an Nyamuri Francis watching live. Asante sana. Wan ka wacho ni nitiere kama empowerment funds ma super PS Ray Miuji lale mfuko jotelo moko tok chop ne rowere makondele. Mano Fula Job wacho ni nitiere kama empowerment funds ma super PS Ray Miuji lale mfuko jotelo moko to ok chop ne rowere makondele. Kore Kisumu ka kondele moko yud gini to kuonde moko yudo. Now do you agree with me? Whatever I'm sharing with you, James, en gima japinye mokona. At least nino kata ka jombui be confirm ni. Koro en gima ana koni niya. PS is doing a good job and is a very good person. Whatever he's doing we support fully as the youth. Ankagi Lolo mean boys wacho ni imiyo mirima nega kaparo kama baba wewae enigma ya wachalo na lake. Kato angi Elvina
Kosam Ukiru. Wacho ni congratulations baba watoto youth leader iseka ugino. Yaona kaja audio pa kikanyo mara tari wangeka wan kagi bende comments moko section wan kagi jalangu tino wacho ni live from Wechuli ro kama dunga nyapan man wase somo ponono ni kachagi medo mora kata mana pinjo mora nyakora mogejwang tinyalo mi wakata pinjo kama no to benano ka sabende mayo wango kanyo kora mogejwang wamedogo niro kama no madunga nyakapo kwa tieko to adaka utulo makene monda mika cha Wechuli stroke the self-proclaimed youth leader kajigini pokeo bajo pinjo semigo kudu mana irito mana amuri kwa tieko katisha nyisa nito wankage ilongo ne driller dripper our incoming future youth leader Wechuli Ojwang #msiani power msiani ni enango nickname mane nickname mara ni wi maduong gidho mwami no msiani yes yeah asante sana kwa kama unataka utul makende mar miyane thulu kacha mondo miyo ponono nini kacha gi gino mabene de gomb kata ote moroma de gomba chopo neja piny maisa ponono ni bende ijane no ma kandie wapodo mi thulu kacha ko poni nyalo ron wakacha ote mari mora kana mana paro mora mabende idwa mondo mi iriu kodwa kandie waruaki Wechuli wachni mabende samoro dwa orone oganda aya an kaka msiani gimana kwayo jopiny an adalaro kom mar youth leader to akwa support margi anda ODM Kisumu Central nikech nitiere gige mang'eny masebed piny gi vijende maka gisebedo ka gishare koda to hakikisha gi ni kapona bro yudo komno kata koka bo yudo abro make sure ni abro dungo dhoudi te nikech ando jotelo gite wuoyo dano ng'ama ok wuo godo jotelo gite wuoyo godo abro dungo dhoudi te ma make sure ni grievances magi obedo addressed gi joma miyo maero kabisa kenda geno amiyo assurance capitalization abro make sure ni abro yudo kaka wanyalo yudo kata kwa nyalo access through the county government kata mana the national government mondo pesa ni onyal ga chopo ne gito interest magi duoko godo bedo mapiny so that at least kata ka gidok godo handgi ni odhi neno kagima nitiere yudo moro modhi yudo makata koduoko pesa ni to duoko pesa ni modog gi moro ma biashara ne nyalo timo nango nyalo ting'ore malo. Number 3 korka supports mate madhigi madhi ng'iyo kabisa ani ngana go mpira James ago mpira makinda kiani labda dundo nani manoketho ne mumiyo labda nokadhi malo kabisa anago mpira nyaka national level. Koro ana kwayo joma jotelo gi gingi sports kabisa. One got a lot of youths magin idol but gin gi talent ko kanyo obed go mpira obed boxing obed netball obed ango but koro ngama nyalo mako lwetgi ma team gi ni obed recognized maginyalo represent kata on the county level kata man on national level onge nikech ngama sir bad gi onge. Koro ana assure gi sports abro miyo gima mbele kabisa kata arts joma wergi abro tal lwetgi kabisa abro make sure na wuotho kodgi dhoudi ka dhoudi ma make sure ni gichopo kuma gidwa meno nikech gini okinyal chiwa ka wuona ne chako ni jawera alafu ni kiny idwa ni bed star bedo star ni ngato nyaka sir badi kata ngato nyaka timalo nyaka tiri kumoro ma nyalo miyo ing'e ni James ni kara jawer mong'ere environmental conservation mae gima nadwaro na ng'e kabisa. Ne wan kata gi project moro maber kacha ma niga rainbow kacha ma Calvin's bodo mochung'ne mar recycling waste products bingene gichacha umiyo nyaka vijende moko tich kabisa lakini nikech koro ngama nyalo kata mana ng'eyo ni nitiere ga project moro kanyo manyalo miyo kata kidoro ga waste to gibedo recycled kacha onge mage gik mwatemo ng'iyo mondo jotelo moyiro gi mondo ging'i gik ma japiny ma kawaida kadhie kata gik ma giyude gimoro ma nyalo miyo ichore lwedo moro matin mondo tim ang'o mondo oting'i malo. Koro ana kwaya girali mane toka to korka school ana kwaya an onge ingene education chale equalizer abro make sure ni dhoudi te abro duongo okadwa ni nyathi ng'ato bede dhot an onge kom moyiera lakini abro duongo gi nyathi ng'ato dhod jatelo ma make sure no ne kaka onyalo timo nyathi mang'o odhi sikul kech sani onge gima expensive moingo sikul James sani onge gima expensive moingo sikul
wiki kwil ni wan gi CBC bigeni CBC kidoke to nyathi mapuonji en adir kosen miriambo nadir emo no wadwaro ni ng'amolony koro education ka nyathi moro kata nitiere technical college kacha kata mana polytechnic idhi tikawo nyathi tisiro ti advice titimo nang'o iting'e mana gima dwaro ka bed ni lonye business ikawo ng'ama timo business kata ng'ama somo business technical thing mana gima dwaro koro in tiji en manyo ng'ama nigi experience ni mondo okaw knowledge ni mondo gain mondo mi ng'awo opuonj nyathini mondo otimre ma ok ni kumoro moro madhi tingi senya ti 5 years experience 10 years experience koro wana mobile dot nyaka karang'o mana gima okwadwar James. Asante sana mano kanyo Wechuli luongo ni youth leader incoming. Wan ka gi driller dripper wacho ni msiani is the only youth who always stand with youth kata ka onge go lakini obro konyo. Hongera sana youth leader wetu. Shili Marion wacho ni poch gi pakne semeji na achiel kende gini pek. Jackson Ogecha wacho ni bende ing'eyo gima iwacho. Kaito driller dripper wacho ni iwalo. Mano odwoko Jackson Odoko Jackson Ogecha macho ni bende ng'eyo gima wacho ni walo ko kamany koro mga juang mana kama iketendo Chuny Onagi TV Adundo Jaluo wan bende gi Jeja Dero Joash wacho ni wuoyo maber Wechuli mano senior wita japeka achiel japeka achiel mong'ere Lolo min boys wacho na in bende imbe kamano maduong' ahinya ko kamano koro mga juang kamora mara mitako thul makende maguniro kamano maduong' ahinya kuom kete mana Chuny Onagi TV ka thuon wach mabende nwago mbaka kawuono en ni to duond Rowere kod Siasa. Rowere bende nigi kacha thuolo mabende ginyalo go mbaka ni to gin to kaka Rowere to gin nang'o kata pachgi chalo nade weche mag siasa, weche mag telo mabende koro mga juang mano moyo luongo kandi Wechuli ma bende en kacha jatend Rowere ma bende winjo ka bende kaka oganda osebedo ka wacho kacha no timo tich maber kabisa kendo tije ler ng'atine no gi tije ebe wacho kacha ni oneno gino dhi kawo ko kamano erokamano maduong' ahinya janeno mokete mana Chuny Onagi TV kaachiel kod Medusa Mara moneno ni chenro ni ochopo ni kamoro amora mintiere kawuok e studio mag Chuny Onagi nyaka kamoro amora mintiere. Erokamano ne bende Wechuli ni youth leader ago erokamano kuom rwaka erokamano maduong' ahinya iwuo maber kabisa motegno erokamano wane igoje achiel ariyo adek moko mapoko go bread tichwado en adier erokamano mane tayo ni en Steve James aka Nyakwanyo Wan Uritu Masani ang'warom kata kendo kochopo kacha godhiambo sa 10 kama bende wadhi bedo kaachiel koda Velo B Uritu Masani. Hey. Nyikwa Onagi, nyikwa Jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV Adundo Jaluo.